Erokamano. Ken gi Roselyn gi Fred, wateru mana machiegni e kaunti ma Kisumu. Moroni, noyudi kama jomoko ne loge mo. Odundu mar Kenya Pipeline, jomoko no tuche gi e kore Moroni ka. Kata Kisumu town, Migosi ward, mago bende notimore. To ka ng'ato pok ogero structure moro amora machalo petrol, kata moko moneno kuondegi, moko moger manyien kuondegi. Nitiere board moro mang'iso compliance statement mare. Wacho ni gini EPRA osepuodho physical planning mar Nairobi, NEMA audit license en ma. No bedo nade ma board ni ne onge. Wan kamaracha ahinya Roselyn. Gini lit kendo lit kabisa. Ng'ene VOJ wasepeleka kowacho pile na paro Nyasaye ohero ahinya. Nikech kama wantiere gi dho kisungu wan e time bomb. In fact Nairobi ka ng'ato nowacho ni wadak e wi mach. Manyiso ni saa asaya en gima nyalo muoch. Nineno kata higa mokadho ka ne nitiere pipeline manineno ka be nowang'o ji mang'eny Nairobi ka. Koro en gima nitiere ji migawo nitiere to tich monego be nitire ok tire. Manyiso ni mibadhi odhi modonjo ma en mana kaka in inyalo neno ng'ato. Gimoro amora midwaro inyalo yudo ka nitiere kaka inyalo miyo ng'ato gima odwaro. Manyiso ni wate ok waherore. Sama ng'ato biro no mondo ati tija ok anya tiyo tija nikech konyisa ni anya miyi gimoro matin kama. Gimimiya no duong' moingo ngima mar jomonego be narito. Gimimiya no duong' moingo ofis motimo ang'owa mantiere. Kadi koro jo Kenya sani rito tijegi. Ineno chik mar Public Ethics Act. Di koro sani ji orito mano kabisa. Nikech sama intiere gino nyisi nyaka kaka onego idimbri e ofis mitimo ang'owa ma intiere. Ka koro sani ji nyalo yudo lesen. Miyudo kata ka board monego be ni bet mondo review mondo ng'iyane ni to application ma ng'ane otimo. Emomiyo boards go nitie. Dine bed ni onge dwach mar chik. Ok dine gibedi. Nikech ng'ato nyalo bet ofis ni chamo salary to onge gimotimo nade. To ka chik omiyi tekono ni ka ng'ato nitie madwaro lesen to nyaka okel kalatesene. Mung'i kalatesene go mung'i ni to be gin kaka dwaro nitie. To ni mae ok timre. Emominche neno kata sani nitie debate kata Nairobi kaminjo kiwacho ni kata kineno ute kata flats mabiro Nairobi kae. Ochopo kama koro iyudo ka idak e ot ma kokimoko stima to in e mudho. To samo kimoko stima no nyithindo masani nyuolo mantiere mawuok e utego iyudo ka nigi anemia, nigi tuoche matindo tindo nikech gine koyo, chieng' ok giyudi. Tiyudo ka mano be lesen pod ichiwo achiwa, NEMA chiwe, county government chiwe, joka planning chiwe, jo National Construction Authority chiwe. Mabe ok gicheki bora ni nyalo chule. Bora ni nyalo chule. Bora ni wacho ni you are within the right books. Manyiso ni kati time mana kama rachno. To in ng'ama in gi teko. Okodew jok modak kanyogo in iwuon. Ine mitimo ang'owa, ine miwuoyo. Emomineno kata offices manitiere gi ginitiere kendo kata sani winjo kwa penjo ni to EPRA notimo ang'o kanosetumo gine lesen didek. Ni winjo kiwacho ni kampuni ni nitie moro mabe gimakre godo manina nyuki manche gidhi gired igani kachako mabe mano be notimo ang'owa nodhi olor ka diere yudo ka chiel olor to kambigi omakore gin kambi adek mar ng'ata achiel. Dong duwache ni moro ni ne wadhi mwaloro waido karach. Mogoro ni be osekwa lesen didek watamore. To kara ng'atni biashara mage motimo nade? Motimo. Nikech serikal nigi teko mar ng'eyo biashara yote mitimo. Kata insani VOJ kichu miwacho ni anto kawuono timo returns na mar KRA tatiyo mana RMS ka kende. Serikal monyisi ni VOJ riambo. Intiere moonlighting kizungu ni kamitie no mano mana chien. Intiere moko be mitimo ang'o KRA notamore miya clearance certificate. Niki nitiere tich moro ma consultancy natimo koro joka no ka withholding tax moro ni tomato man. No chanda ma ok naka balance tax returns me kama ber. Ineno koro in mano ne na chiel mana kende mane timo. To wiya no wil go wela mok nang'eyo. Mane wiyo wil godo. To koro mae to serikal nigi teko mar yudo magi te. Koro kinyal nyisa ni kama ne gini project ni ne ntiere ni ne gikia
manyaka ne masira ni owuok koka jotim ang'o ong'eyo. Osuru to gichulo To ke minyono usuru tichulo makata sani kidhi ming'iyo tibiro yudo ka sirikal nigi pesa gi nikech ETR nitie ma gitiyogo. Koro omiyo kata wawuondore ni ati ni gini jogi nok ong'eyo. An apani sani kadine wan piny molony kaka dieri jotendwa osebet ka wuoyo. Nitiere jok monego wane ka nitiere mitere e doho kata miriembe tich oboko onego bed ni riembogi e tich, onego bed ni terogi e doho mondo ginyis jopiny to ang'o mane gitimo mondo mi ngima manolalgi ok din olal. Nikech kata gin mana ngima auchiel kata en mana ngima achiel. Nitie pinje moko ma ngima achiel kende omiyo jatelo maduong' dhi dala. Erokamano. Ken kapok odhi yweyo nitie wach moro midwa medo dakika achiel kende.